Sirkal kokadho e migawo mar riwruoge saga ketayanga aput moyiedhi madhi ng'iyo chenro kod midhiero mag ohelni matindo makwan gi 4,500 mabiro dhi e piny Rwanda e nyiso gi ohelni magi e chenro motisi ni East Africa Trade Fair. Kutanagi kod jatend migawo no Wycliffe Oparanya wacho ni sirkal kuom kinde mathoth oseketo dwach johala matindo mbele kendo cholnegi omenda mag hola komedo ni gibiro dhi nyime kod chiwo negi kony seche mag dhi nyiso gige. Kata kamano dongruok kod bero sekta mar ohelni matindo tenre kod ka sirkal ka bende aput moyiedhi dhi tieko midhiero mar wuoth e tong' mar Kenya kod pinje libamba mosebedo kaduoko piny dongruok mag johala matindo e chirni madongo mag pinje mag Afrika ma Ugwe. The government of Kenya has prioritized MSME as one of the key sectors of the economy. That the government is committed to making sure that those 500 or so exhibitors are actually supported. The government is committed to making sure that those 500 or so exhibitors are actually supported.